Walim, Nyasachwa kendo wuonwa, wabiro iri okinyi ma kawuono ikonywa Nyasach polo koda piny sama wasomo sura mar 6 madroni maler obed kodwa ka wachako kenitie kodwa e nying Yesu Kristo. Amen. Arwaki kendo e od lemo kaendi kawuono wadhi somo sura mar 6 e buk mar Chakruok. Wasom richo dhano. Kane ji ochako medore e piny kendo nyuolo nyiri, yawuot Nyasaye noneno ni nyi dhano beyo, omiyo ng'ato ka ng'ato nokendo nyako mohero kuomgi. Eka Ruoth Nyasaye nowacho niya, mucha machiwo ngima ok nodag e chuny dhano nyaka chieng', nikech dhano en mana ringruok matow. Chakre tinendeni onge ng'ama nodag moloyo higni 120. 4. E ndalogo kod ndalo maluwo mano, ne nitie joma rabede miwuoro e piny, mane nyi dhano kod yawuot Nyasaye onyuol. Jogo ne thuondi kendo ne joma nigi huma e ndalo machongo. 5. Kane Ruoth Nyasaye oneno ni dhano osetimo richo mang'eny e piny kendo chunye gombo mana timo richo pile, noparo ni kara ne ok owinjore ochwe dhano kendo kete e piny. Omiyo chunye nodoko malit ahinya mowacho niya, abiro nego ji duto ma asechweyo kamoro amora ma gintie, kaachiel gi le kod winy bende, nikech daber ka dine ok achweyogi. To Noa ema ne Ruoth Nyasaye morgo. Noa oondho yie. 9. Ma e sigand Noa. Noa ne en ng'at makare. En kende ema ne oonge gi ketho e ndalogo, kendo nowuotho gi Nyasaye. 10. Ne en kod yawuoyi 3 ma nying-gi Shem, gi Ham kod Jafeth. 11. Nyasaye noneno ni piny duto osekethore kendo opong' gi timbe mahundu. Noneno ni piny duto osenjawni, nikech ji duto nodak e richo. Eka nowacho ni Noa niya, asechano ni mondo atiek dhano, abiro nego gi duto, nikech piny opong' gi timbegi maricho. Omiyo los yie gi yien mabeyo, kipogo iye udi, kendo imuone gi odok oko gi iye. Borne mondo obed mita 200, to lachne mita 30, tutne to mita 20. Ketne tado kiweyo thuolo moromo nus mita e kind tado kod kore. Bende ketne dho ot kendo ipog iye gorofa 3. 17. Abiro kelo pi e piny mondo oneg gik mangima duto. Gimoro amora manie piny biro tho, to mak mana in ema natim kodi singruok. Inidonje yieno gi chiegi kod yawuoti gi mondgi, kendo inikaw le madichuo gi madhako kuom kit le duto mondo ires ngimagi. Kuom kido duto mag winy gi mag le kod mag gik mamol, 2 nodonj kodi e yie mondo ores ngimagi. Kaw kit chiemo duto ikan mondo obed chiembu kod chiemb gik manobed kodigo. Noa notimo gik moko duto mane Nyasaye ochike. Amina. Erokamano wuon polo koda piny, wasomo muma kawuono. Madi med konyowa Nyasaye mondo wamed winjo wachni. Wasom wachni Jehova, nikech kuom somo wachni e kaka wang'eyo kiti gi ng'ama in. Nyasach polo koda piny bed kodwa sama wakoro wariwore kendo mondo wasom sura mar 7. Erokamano, Nyasach polo koda piny bed kodwa nyaka warom kendo. Nying Yesu Kristo. Amen. Erokamano, jawinjo gi janeno, kawuono wasomo sura mar 6 e buk mar Chakruok. Waneno richo dhano kanyo. Koro erokamano kuom bedo kodwa. Wanere kendo ka wapango kata ka wachano somo sura mar 6. Amen.